Kenya ogik e kiwango matek ma mogo ing'iewo 1000 packet achiel, pod wabiro chiemo nikech Yesu pod ngima. Hata Kenya imefika kiwango ambapo unga paketi moja ni shilingi 1000, lakini Yesu tutakula kwa sababu yuko hai. Kendo iwinjo, Tena unasikia, wan sani wadwa dhi maandamano mar wi chongwa wakati huu tunataka kwenda maandamano ya magoti zetu gi pi wang'wa. Pamoja na machozi. Wachna amen. Sema amen. Mane maandamano modhi mondo waom mwanduwa in the spiritual. Hilo ndio maandamano tutaenda, alafu tulete vitu hali ya kiroho. Nyasaye manopidho Elija gi lwet, Nyasaye manopidho Elija gi dho winyo maragak Huyu Mungu ambapo alilisha Eliya pamoja na kunguru is the same God. Ni yule Mungu anafananishwa jana. Nyasaye manoloko rech abich gi makate abich ma ji 5000 ochamo modong' is the same God. Mungu alibadilisha samaki tano mikate miwili, ni yule tu bado Mungu. Ok wabi ywak kaka jopiny mokia Nyasaye ywak. Hatutalia kana kwamba ndo dunia wajui Mungu wao wanalia. Sani jachien okelo gima king'iyo kama e town kacha cha. Saizi shetani ameleta kitu pale mjini, unapotazama kimacho yako ama kijicho hivi. Jo kama piny obet ataro we wayal Yesu. Watu wa kwetu dunia ameenda kombo, tuhubiri Yesu. Jachien oketo gima ikete wang'i kama. Shetani ameleta kitu pale mjini, ukiweka jicho lako hivi to menyo nyaka tarik manonyuolie. Inamulika mpaka tarehe uliozaliwa. Sama imenyono, wakati unamelekwa hivyo, iwacho ni nitie kuma gino dhiye ma round table kama ma weg gino bet abeta kama ng'i. Wanasema kuna mali hilo kitu linaenda katika meza ya mzunguko, wanasema kuna udari wamekaa pale wanakuchunguza. Jachien mar dhier biro miyo jomoko imadho rembgi ka to gikia ni rembgi imadho. Shetani ya ufukara itafanya wengine damu yao inakunywa hapa bila kujua damu yao inakunywa. Gimoro amora mosieko we donje, inyalo chiwo nyathini kikia. Chochote imewasili usiingie, kwa sababu unaweza peana mtoto kama ujui. Kech dhier omiyo ji wuok oko dok kaka chiem. Ufukara imefanya watu wametoka wajui mahali wanaelekea. O joma riek wigi ok nowil gi Yesu. Wenye hekima kichwa yao wataisahau na Yesu. Kata jachien wadokelo alama mar auchiel auchiel e pat wiwa. Hata shetani atakaleta nambari sita sita vichwani mwetu. Ni mondo ichiw meru monyuole kiriemb mitoka. Upeane mama yako ndiposa uendeshe gari. Ni mondo kichiw meru meru oran eka iger gorofa. Upeane mama yako akondeshe ndio ujenge gorofa. Nyasaye be kelo mwandu kiluore. Mungu pia analeta mali ukimheshimu. Iwe ni Nyasaye ok nyal miyi gero gorofa. Unadhani kama Mungu hawezi fanya gere gorofa? Iwe ni Nyasaye ok nyal miyi riemb gari. Unaweza fanya Mungu wako ndio kufanya uendeshe gari. Undi ni Nyasaye ok nyal miyi ger permanent dalau. Naenda na kudanganya Mungu hawezi fanya jenge permanent kwa. Oh, Nyasaye man gi mwandu molo mwandu ma jachien nigo. Mungu ako na mali kuliko shetani ako nacho. Jachien ok nyal miyi mwandu miduokne ka ok iywak. Shetani hawezi kupatia mali umrejeshe pasipo machozi. Mwandu ma Nyasaye omiyo ng'ato ema miyo ng'ato kwe. Mali Mungu amekupa inakupatia mtu baraka. Apako Yesu Ruoth. Nasifu Yesu. Jodala apako Yesu. Watu wa nasifu Yesu. Emomiyo wadwa yalo injili ni wan wadwa dhi e maandamano mar wi chongwa gi pi wang'wa kwachimo polo tir. Tunataka tuhubiri Yesu, tutakwenda maandamano ya magoti yetu na machozi tukielekea Golgotha na hivi. Kendo bed jachir, ibiro gedo dalau manyuolane. Kwa hodari unatajenga boma kwenye ukoo waone. Ibiro puonjo nyithindo kata in kodgi mang'eny ma jirani wacho ni go duondo to pong'. Ibiro puonjo mang'eny go mine ka janyathi achiel ma yanyi nothagore gi mare no. Utafundisha watoto wako wengi ambapo jirani anasemezana, anasema amejaza nyumba. Utafundisha mpaka ujirani ako na moja atashangaa. Chokruok wach ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Kata obed mana ohala. Hata kama ni biashara. Kik iyie mondo ilok ohala gi lwet nyang'. Usikubali ufanye biashara mikono ya mamba. Kik ilok ohala gi iwo gwe. Usifanye biashara na umikia lizard. Ibiro chulo kiywak omera. Utafanya kama unalia mpendwa. Gimitimono. Yale unatenda. Rwake Nyasaye. Ingiza Mungu. Aseneno ka jause kumo ng'iewo lowo mogede. Nishaona uzae mboga amenunua ardhi akajenga. Kech Nyasaye odonjo e gimotimono. Mungu ameingia kwa ile anatenda. Nyasaye ok dew gimichakono kata otin kiyie nodonje to iyawo gino ma gino bed maduong' ma ji chieng' moro penjo niya uwacho adier kibanda ma dhako chorie uso avocado cha ema uwacho ni upuonjo ne nyithindo motieko university. Mungu hajalishi kama unafanya biashara, hata kama ni kibanda kadogo ataingilia pale mpaka jirani waseme kwa hakika ile kibanda mnasema ndio mama amenunua nayo ploti. Duoko mar nyathi dhano Nyasaye oketo kuom jonabi mayalo. Matokeo ya watoto wako Mungu ameweka kwa nabii anahubiri. Kendo winjo jowadwa. Mnasikia wapendwa? Wawe ywak ne sirikal, waywag ne Yesu. Tuache kulilia serikali na tulilia Yesu. Nikech jomobedo e kombego be dhano. Hata wale wamekaa pale wanakunywa. Kendo gilokore. Tena wanabadilika. Kendo giriambo. Tena wanadanganyana. Yesu ja Nazareth. Yesu wa Nazareti ema ok riambi. Yeye adanganyani. Kowacho nomako lweti, Akisema na kushika mikono, obiro mako ma kata higni adi kadho. Atakushika hata miaka ngapi anapita. Ka Yesu owacho ni yes, Yesu akisema ndio, ma ng'wono Nyasaye owuok ni biro dalau. Neema ya Mungu limetoka linakuja kwenyu. O, Nyasaye ok raw ma kwa rusa kuom kidhedhe. Mungu aendi kwa mtu aombe ruhusa, Be ok okwa rusa kuom MCA. Aombe ruhusa kwa MCA. Ratego kojok ni biro dalau. Shujaa akikasirika na kuja kwenyu. Nyasaye kojok ni biro dalau muko ute. Nyasaye muko ute mag chuodho jok nobiro. Mungu akikasirika na kuja kwenyu, anabomoa nyumba za matope anakuja kwenyu. Onge ng'ama tame. Hamna wa kumzuia. Emomiyo Nyasaye no Ndio huyo Mungu ema biro miyi e pawne. Atawapa ile uwanja. Wach ni Nyasaye nyaka gwedha. Useme Mungu lazima unibariki. Ineno lwetino. Uona mikono yako. Agwedho lwetino. Nabarikiwa mikono yako. Pesa ma lwetino mulo. Pesa mikono yako naguza. Kik obed pesa. Isiwe ni pesa miyudo tiyiko go wedeni motho. Unapata unaziko na ukoo wenyu wamekufa. Nitie jochiende mag dhier ma sama pod ithagori to chandruok onge. Kuna mapepo ya fukara, unapoteseka kuna mateso. To ka jachiend dhier neno anena ka pesa mar chama iyudo. Ufukara napoona umepata pesa ya chama. Tiwinjo winjo ni wayu gi neru gi nyamin mama woyudo mitoka oyudo ajali mitoka di. Anti yako, shangazi yako na mama yako wamepata ajali gari moja. Pesa nino nyaka dhi ti kanyo. Pesa yako iende fanya kazi pale. Tema wacho niya. Ndio nasema ya kwamba pesa modonjo e lweti e nying Yesu mondo otim maendeleo. Pesa imeingia kwa mikono yako kwa jina la Yesu, ifanye maendeleo. Otim maendeleo. Ifanye maendeleo. Jochiende mamiyo kiyudo pesa tiwinjo ni nyathini omakni kodiaga. Mapepo wakipata pesa, unasikia kwamba mtoto wako ameshikwa kwa kodiaga. Oh, pesa go mondo puonj ni nyathi nyathi oduogi digri dala. Pesa fundisha mtoto, mtoto arejee kitu ya mama yako. Jowadwa ng'ama lamo Nyasaye to tiyone polo ok nyal yie ma nyathine lokre jambasi. Wapendwa, ule anatumikia Mungu na anafanya kazi kwa pesa yake, mbingu haiwezi kubali mtoto wake akuwe jambazi. An aseneno mier momew ma dala man gi pesa to jachien koko dagi ni wuod jamoko lokore jakuo makwelo gi bunde. Nishaona boma iko na pesa, watu wako tajiri, lakini mapepo yamekataa mtoto ni jambazi, mwizi, ako na bunduki. Ineno kata pilodegi. Unataka ni plot. Moko nitie ma wegegi wadosi to wuode kiyudo kadhi kod game dhoge nyathi orang to wuon gi to riembo aria. Wengine baba zao ni tajiri, lakini ukipata kijana wake ananyonya kidole amekaa hivi na baba yake anaendesha gari ya Harrier. An ng'ato ka onge Nyasaye to ok sungre ne be ok chanda. Mtu kama ana Mungu anifadhaishi na aniringii. Kech ndiko wacho ni jaricho ok bi dhi maber. Na maandiko yanasema mwenye dhambi hataenda vizuri. Ne ng'ama mor en ng'ama nigi Nyasaye ma kata onge pesa to en gi Nyasaye nikech sama in gi Nyasaye inyalo bedo maonge pesa kawuono to kiny Nyasaye nyalo miyi pesa. Aliyenifurahisha ni ule mtu ako na Mungu, hata kama ana pesa siku ya leo, lakini kesho anajua kwamba atakuwa na pesa. Pamela Yesu jawar. Piga Yesu mlokole. In barua ni bed gi yie. Wewe nataka uwe na imani. Iwach ni kawuono mapok agero ot. Useme leo sijajenga nyumba. Polo kiny nomiya ager. Mbingu itafanya nijenge kesho. Kawuono man tenant. Leo ndio nakodesha Nyasaye nyumba. kiny nomiya abed landlord. Kesho Mungu atafanya nikuwe mwenye nyumba. Awacho ni ni Nyasaye pok okuodo ga wi ng'ama lame. Unajua Mungu hajaibisha ule mtu anamwabudu. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Wach ni Yesu mak lweta piny Nairobi ka. Sema Yesu nishike mikono hapa Nairobi. Alando ni dalau kik idogie ki pamba ni dhogi. Nasema ya kwamba usirudi chumbani kwenyu kama uko na pamba midomoni mwako. Ka Yesu pok oduogo kawo kanisa. Kama Yesu hajajarejea kuchukua kanisa. To bed mangima mondo idog dalau kiwuotho. Kwa mzima urudi nyumbani ukitembea. Ka Yesu pok oduogo. Kama Yesu hajarudi. Dhi lok sigand dalau ger udi mabeyo. Enda ubadilisha hadithi ya kwenyu ujenge nyumba Kendo nzuri. tamri ni ok itho sani. Kataa usikufe wakati huu. Itho nade to nyithindo mithagori ni pok ipuonjo te. Unakufaje na watoto wako hujafundisha wote. Itho nade to pok Nyasaye okuodo ni wi anyuola. Unakufaje na Mungu hajaibisha ukoo wako. Ok itho sani. Ukufi sai. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Hey. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Wadwa tiyo ne Nyasaye ka watieko chokruogni. Tunataka tutumikie Mungu tukimaliza mkutano. Wadwa ni wasiri injili ma Mumbo Jakadongo lose pawon. Tunataka tuimize injili Mumbo wa Kadongo ametengeneza kwa uwanja huu. Wadwa tiyo ne Nyasaye ka ma wane gik madongo ma Nyasaye timo. Tunataka tutumikie Mungu mpaka tuone makubwa Mungu anatenda. Nyasaye okelo Elija jalogo kod wuod Sayun. Mungu ameleta Elija mwana wa Logo na mwana wa Sayun. Nyasaye kiny chak kelo wuod Kingi be donjo ka. Mungu kesho ataleta mwana wa Kingi ataingia mahali hapa. Gibiro twe patas, biro yalore ma kidagi jachiendi to kare in koth lal. Wataifunga kwa patani tofauti ambapo kikataa Hata kwa mapepo zako wewe ni mbegu ya watu wa kupotea. Be we nyisowa ni somo jadi michieno to nigi sikul e wigi. Usituambie umesoma, wangapi wanapagawa na wana masomo kwa kichwa yao. In fact, kata isungri dandora kani kaini ni mirembo. Mirembo without Jesus is useless. Hata kama wewe unaringa wewe ni mrembo Nairobi hapa Dandora, na Dandora hapo mrembo bila Yesu ni kumbavu. Ni bi kasu ji e sirkal ni mirembo ni kiwuotho to dendi tetni. In gi wig moko ilire wang'i kama ni be kiwuoyo titang'o kamae. Isiko mana in fact anyway otherwise mark you. Ati wewe kila mara ukitembea wewe una uko na wigi zingine umeshuka kwa kichwa, unasema kwa hakika ukweli. Ati angalia, Ni we ni chamo wiji. Unadhani unameza kichwa ya watu. Ni cham wiji ma moloyo jachien machami. Utamega watu kuliko shetani anakumega. Nikech ikino wi kamano to nyithindo to in gi adek, moro ne nyuolo gi Mokamba ichako ni ichako ni Mutisia, moro bende nyuolo gi Miluya ichako ni Mudavadi, moro bende nyuolo gi Jakisii ichako ni Osoro, moro bende nyuolo gi Jagiriama ichako ni Alkamar. Nyithindo moko oket kun piny to nyathi ng'wenyo kun kaluwore gi remb ng'ama nonyuole. Unajiringa hivyo na uko na watoto wanne, umezaa na kila kabila, Mutiso, Mudavadi, Osoro na mwingine, na watoto ikiwekwa ugali chini wanachuna kulingana na ukabila wao. Aya, sunga ng'ama nigi Nyasaye mondo osungre. Toka kwa maringo aliye na Mungu na nafaa ringe. Baba ne Yesu jaber. Piga Yesu makofi. Ni chuo moko koa yalo ka to be sungore to ng'ama ng'ama misumba ng'ama misumba ma tije tek ma kendo tamo osemany ni nyiri osekel ose osemiye nyaka nyako ma iye odongo dagi kendo. Hata wanaume wengine wanaringa tukihubiri hapa, ye ni kapera, ni kapera, ametafutiwa msichana, hata ule tume imekuwa na bado ye ni kapera. Osekel nyaka nyako mowuok Qatar manyocha timo med Qatar odagi. Hata aletewa msichana alikuwa anafanya kazi ya bubea pale mji wa Qatar na amekataa. Pilote ma kowuotho to owuotho gi siruaru marachar ma sot to orwako vesti to gi malo kowe agogo timo yire iwene iwa puoyo molony. Akitembea kwa ploti, anapotembea na kaptula nyeupe pamoja na vesti nyeupe, ukitembea kwa ploti unafadhani kwamba ni sungura imetolewa nyeupe ngozi. Mondo ji mosiko pime plot. Wake za watu ndio napima kwa ploti. Mondo ji mosiko mana dundo. Yeye anakwambia kwamba mfupi. Ng'ama koth rach matedo kuon kende kila achiel to chamo yote. Mbegu yake ni mbaya, anapika ugali kilo moja na mega yote. Misumba ng'ama ok dag gi wedene. Kapera ishi na ukoo wao. Ng'ama kodak gi wedene to kodhi tich to ting'o mogo e kabut. Yeye ni mtu akienda kwa akiishi na ukoo wao, akienda kazi anabeba unga katika kabuti lake. Hotel to kiyudo hotel mosoya mochieme, hotel mochiemo motime order mo ochiemo nyaka gowi. Ukipata mkahawa nakula, ni kahawa nakula mpaka deni iko pale kwa mkahawa. Kineno misumba kijana ma pod tin to dagi kendo to kong'wenyo kuon to ong'wenyo kuon ma mogo dhoge dasta ok kende wachoni. Ukiona kapera jawa akienda kwa hoteli akikula, anakula na chuna ugali mpaka anapiga mdomo dasta, aowi. Ng'ama dichuo kochiemo to ogo dhoge dasta kama ogo dhoge dasta kama gi kuon. Anakula lakini mdomo yake anapiga dasta, huyo mtu aowi. Wachne Nyasaye nyaka mak lweta. Sema Mungu lazima nishike mikono. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Nyasaye mondo omiyi ng'uono mondo gima ne ibiro manyo Nairobi dogo dalau. Mungu akupatie neema, chochote ulikuja kutafuta Nairobi urudi nayo nyumbani kwenu. Kanisa wachna amen. Kanisa sema amen. Kendo kata migogo Nyasaye onego gwedhi ibed migogo man gi laini. Hata kama wewe ni mrembo msichana, umekuwa msichana, Mungu akupatie laini kwa uko na njia. Ameso migogo mogwedhi kata kaliel otimore dalagi to ok oywag asika. Ameso msichana amebarikiwa, hata matanga yakifanyika kwao alii kiundani. Oywag gi kisungu. Analia kiingereza. Oywak mos. Analia kiupole, kiutaratibu. Kae to penjo ni what is the problem here? Baadaye anauliza mipango ya mashida ni gani hapa? Yani migogo manyalo ketho plan mana anyuola oseloso to kodonjo to plan anyuola okethore te achieng' odonjo. Ni binti ambapo anaweza haribu mipangilio ya ukoo, akiingia anaweza haribu mipangilio mpaka ukoo iseme Chieng' amewasili. Bende ng'ama ketho buch anyuola plan gi protocol gi. Kwa ule mtu anaharibu mipangilio ya watu ukoo na protocol yao. To ok ni migogo makalelo timore dalagi kaka idonjo no iywak mi iywak mi isadi dhi e dho sanduk iduogi ichak idhi e dho rangach ichak iduogi ichak isadi idhi idhi kor jo catering ichak iduogi iywak asika kamano mondo kik penji ni tatieno iwuotho nade kiwuok Nairobi. Lakini usikie ule binti ambapo ana chochote, akiingia kwao analia, anarudi kwa sanduki, kwa jeneza analia, anarudi kama anaenda kwa kata analia. Wach ni Nyasaye nyaka gwedha. Mungu lazima nibariki. Amina Yesu. Peperusha kwa Yesu. Yo ma Nyasaye gwedhigo Njia Mungu anakubariki nayo en lamo Nyasaye to kod chiwo. Maombi na kutumika kwa Mungu. Chiwo ema yawo dhoot. Matoleo ndio nafungua Kendo njia. pawni ok obi chuno ji mondo ochiw. In ka ok idwar chiwo, wawe nikech chokruogni ok waloso ni ok waloso mondo mondo ka ok ichiwo to kethre. Ili uwanja hatutalazimisha watu wajitolee Mungu, kwa sababu hii mkutano hatujatengeneza kwamba tukulazimishe. Hapana, wachana In nao. ema in ema odwa ni mondo ohala omedri nikech ndiko wacho ni ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Ng'ato to kungo malich to medo bedo mana modhier. Jakungo. Wewe ndio- Jakungo. Jakungo mera kata ibed dhako miti miti tedo ne dichwo ma jakungo ng'ama kawuok Dandora kadhi tiyo Industrial Area to ok idh mitoka osiko mana Industrial Area ka ba idho aidho mitoka Industrial Area kae ba aidho ne gari kae Wewe ni mtu ule ambapo kila mara anaweka pesa, anaweka pesa, hata kama umelewa na yule mzee kama huyo anasema hapa Industrial Area siwezi panda gari. Route 11 iko Route 11. Owuotho gwenyore gi mitokni. Yeye anatembea anapitana na magari na pikipiki. Kae to ji belago nyaka inwang'e ka en gi bando mar 20 bob bando moboki mabor. Mtu kama huyo lazima utampata na mahindi ya shilingi 20 ambapo limechemushwa na ni mrefu. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amen. Ng'ama jachiwo ok chandi. Mtoleaje afadhaiki? Nyasaye nyaka gwedh lwete. Mungu lazima abariki mikono yake. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Awacho ni jachiwo ok chandi. Nasema mtoleaje afadhaiki na teseki. Ere kaka Nyasaye dwa gwedh lweti ka gimoro pok owuok e lweti modhi e tich Nyasaye no? Jinsi gani Mungu atakubariki na mna lolote imetoka mikononi mwako imeelekea kwa Mungu? Yie mondo gimoro owuog e lweti odhi e tich Nyasaye mondo lweti odong' nono mondo Nyasaye opong'. Kubali kitu toka mikononi mwako iende kwa Mungu, ibweke mitupu ama pweke, ndio Mungu alete ijaze mikono. Eka ibiro gwedh jakundi mar mogo. Ndio utabarikiwa ghala yako la unga. Sani dhier dhier omiyo tinde chwo omo nyaka bando bando dala bando mopu dala to manyo go pong' marego Nairobi ka dichwo dhi manyo pong' odhi manyo pong' koting'o bando gorogoro adek. Ufukara imefanya wanaume wanaenda mashambani, wanachukua ile mahindi ilikuwa imeshilimwa nyumbani, anarudi nayo hapa, anatafuta nayo posho milimani na zinaria. Ni dhier omiyo dichwo ong'e nyaka pong' marego mayom dandora ka. Ufukara imefanya mwanaume anajua ile posho mil inasiaga unga nyororo. Baba ne Yesu nyarobo. Piga Yesu mwana kondoo. Nyasaye maratego biro gwedho wadwa gowo nyaka Jumapili. Mungu mwenye nguvu atawabariki, tutaenda mpaka Jumapili. Adwaro jomoko madwa chung' gi chokruogni chap chap. Nataka wale watasimama na mkutano ya haraka haraka. Mon moko ma jochir. Wake wenye ujasiri. Adwaro mon moko ma jochir gi chwo moko madwa chung' gi madwa chung' gi jakadongo ni chokruogni wabiro chungo pile nyaka watieki. Wake wajasiri na wanaume wajasiri wanaweza kusimama na mjakazi wa Mungu wa jakadongo. Dwaro jomoko madwa chung' gi chokruogni gi siling 100 gi siling 200. Wale watasimama na mkutano kwa shilingi 100, shilingi 200. Gi siling 50. Na shilingi 50. Wachungo gi chokruok. Tusimame na hii mkutano. Apako Yesu Jehova. Nasifu Yesu Jehova. Wachna amen. Sema amen. Kele lweta ka adwa gwedhi. Leta mikononi mtumishi anataka kubariki. Wadwa chung' gi chokruogni. Tunataka tusimame na hili mkutano. Kele nying Yesu ting' lweti malalamo. Leta kwa jina la Yesu ni watu mikono kwanza ni. Jehova erokamano. Jehova ni asante. Agwedho chokruogni sani. Nimebariki mkutano huu wakati huu. Teko mar badi. Nguvu ya mikono yako. Magwedho ng'ato kowuok the dwar. Inabariki mtu akitoka kutafuta. Ema gwedhogi ka gin oko kendo giduogo. Inawabariki wakiwa nje na tena wakirudi. Igwedhogi ka giwuok kendo gidonjo. Unawabariki wakitoka na unaporudi. Aketho teko mag chunje mag awi marach. Nimeharibu kila mioyo za bahati mbaya. Ondike Muma mar Zaburi ni Nyasaye odak e dalano. Imeandikwa kwa kitabu cha Zaburi, Mungu anaishi kwa hiyo boma. Nibiro konyo ng'ama idak kuome no kogwen mang'ich. Unakuja kwa mtu wa asubuhi na mapema. Pile ka pile api marado gi ji mondo orad kod ogandagi. Kila mara baraka zako zinakutana na watu, kutana na watu. E nying Yesu ja Nazareth. Kwa jina la Yesu Mnazareti. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Kelane gima support go chokruok. Leta ile unahimiza na mkutano. Nyasaye ogwedhi ratego. Ne bwana ni omulo chunya bwana. Riu to kano osiepna. Huyu ndugu ameniguza moyo. Watukumisha Mungu onyeshe Bwana ni mikono uso yako. uso usi mar luok to ouso usi mar luok to golo siling 100 nikech siling 100 ni usi mag luok ariyo to golo ne injili. Anauza uzi ya kuoga nayo, lakini uzi ya kuoga ni shilingi, ametoa shilingi 100 ambapo ni mbili. Osiepna Mungu gini abariki gini mikono kata yako. gini kata tin ta imula bwana. Hii kitu kama ni ndogo umeguza roho yangu. Omara rie lweti ne Nyasaye. Onyesha mikono yako kwa Mungu. Rie lweti ne Nyasaye. Onyesha mikono yako kwa Mungu. Ji bilage Nyasaye onego oa malo oago malo nikech kojadiera kuom gima tin. Watu Kare gima duong' kobiro bo nyalo bedo jadiera. Watu kama Mungu anafaa wainukie kwa sababu akiwa muungwana kwa kitu kidogo inamaanisha akipata kubwa atakuwa muungwana. Agwedhi ibiro timo neno. Nakubariki utatoa shuhuda. Ibiro timo neno agwedhi. Utatoa shuhuda, nimekubariki. Yesu mondo olok ngimani. Yesu abadilishe maisha yako. Jehova erokamano. Jehova ni asante. Agwedho jale. Nimebariki huyo mtu. Weche maulo mondo odonj kuome gi teko. Maneno nimetamka ingie kwake na nguvu. E nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Wow. Eh, my sister, God bless you. Mungu I bless akubariki. you in the name of Jesus. Nakubariki kwa jina la Yesu. Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Yes, yes, yes. Agwedhi nying Yesu ja Nazareth. Nakubariki kwa jina la Yesu Mnazareti. Jodandora agwedhou. Watu wa Dandora nimewabariki. Chokruogno wadwa chungo agwedhi mama. Nimekubariki mama. Jogi kelo siling 50 siling 100 siling agwedhi brother. Nimekubariki ndugu. Agwedhi agwedhi. Nimekubariki, nimekubariki. Osiepna nomiya siling 200. Amenipa 200. Agwedhi nying Yesu ratego. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Bia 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 bia. Kuja tu, kuja tu. Ibiro neno ng'wono Utaona neema. mar Nyasaye. Agwedhi Mungu. agwedhi osiepna. Nimekubariki. Agwedhi nying Yesu. Agwedhi baba. Nimekubariki. Agwedhi. Agwedhi nying Yesu. Jogi jodandora gi agwedhou e nying Yesu. Nimewabariki watu wa Dandora kwa jina la Agwedhi Yesu. baba, agwedhi okelona pesa. Nimekubariki umeniletea Agwedhi, pesa. agwedhi, agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Agwedhi nying Yesu. Yesu Kristo. Nimekubariki. Oh baby, God bless you. Mungu akubariki God mtoto. bless. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Kik idew gima gimirado gi lweti dokel ka. Usishughulike ile umekutana nayo leta Agwedhi, hapa. agwedhi nying Yesu ja Nazareth. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Agwedhi wuod mama, agwedhi. Nimekubariki kijana. Agwedhi nying Yesu, agwedhi. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Jodandora agwedhi. Watu wa Dandora nimewabariki. Hallelujah. Haleluya. Agwedhi baba. Nimekubariki. God bless you. Mungu akubariki. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Agwedhi Yesu. baba, agwedhi. Ah, Nimekubariki. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Agwedhi matek. Nimekubariki kwa Hallelujah. Haleluya. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Jodandora. Yesu. Watu wa Dandora, Wuok oko ne tich. mtoke nyepote kazi. Eh, ng'ama bende dwaro ng'ama bende nyalo oro kata M-Pesa en 07 0702 962 325 0702 962 325 0702 962 325 pamene Yesu ne Nyasaye gwedhi pamene Yesu ne jatich Nyasaye DJ Los Piga Yesu mtumishi wa Mungu DJ Los. jalo osechung' kodwa kabisa ka wayalo to mako gi video ne, ne, na, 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 na light mar video mamaka ka yalo Huyu mtu ok amesimama ipamene Yesu ruo amesimama nasi tukihubiri, anatushika kwa runinga, ona tu tumwangaza, otiyo nego Nyasaye anatumikia naye Mungu. gik bilagi nimako godo mana kamiwere dhiambo sienda Vitu kama hizi walikuwa wanashika naye mahali ya Adhiambo Sianda alikuwa anachezwa. to DJ Los owacho ni en bende ka joloka cha wer timako gi video ebo mako watu wayalo DJ Los pia akasema watu wa ng'ambo ile wakiimba wanacheza, nasi pia tukihubiri anatushika. pamene Yesu ne jale Tupige Yesu makofi kwa huyo mtu. Nyasaye mondo mi jalo studio mapek nikech otiyo ne Nyasaye gi mwandone pare ni otimo gini to ok wachul kata siling to omako momiya kopigo moket ne YouTube omako Anakaa hapa anashika, DJ natengeneze vizuri, nampatia aone na amemwekea kwa runinga. DJ Los, en ema video ne ni oselanda piny mangima jale hii video yake imenitangaza dunia kote. Huyu mtu opak Yesu Bwana asifiwe. kendo kidwa ni mondo iwinj injili mamedo yalo ma jalo osemako Ukitaka kusikia injili ambapo nazidi kuhubiri na ameshika, aka dhibed piny rie tiendi kisechiemo miyieng' toka mali hapo. Ukishakula umeshiba, nyosha miguu vizuri, ket nyithindo nindi weka watoto walale, go mbaka gi mama matin piga ngumzo na mama na baba kidogo, kaeto beduru piny e kona kamoro to donjuru e simo to dhi kama iluongo ni YouTube na muingie katika simu ya rununu, muingie pale ndani mahali inaitwa YouTube, ndik ni George Ambiyo na unakili chini ambapo unaitwa George Ambiyo, to pichane dhi biro biro ni bi na image yake itakuja mara moja tukigafya pap. Yier wach kanyo miwinjo yier wach nitie weche mayalo kanyo yier weche kanyo monego iwinji kae tigowe lamo to Nyasaye bedo Nyasaye. Kuna baadhi ya maneno ama injili ameshakuwa umehubiri pale, chagua ile ambapo unasaa ikistahili kusikia, baadaye utahatua kwa maombi na unasema amen, Kae tidiyo gimoro makwar mondik ni subscribe na unafinya kale kabato ni nyekundu inaita ambapo subscribe. Kitimo kamano to an be jiwa mondo injili nomed yalore. Ukifanya hivyo unamuhimiza pia injili endelee kuhubiriwa. Jadi moyiene timo mano. Wangapi wamekubali atafanya hivyo? Pamne Yesu jawar. Piga Yesu mlokole. Jakadongo bi mondo bi mondo bi mondo igine itiek chokruok. Mwana wa Kadongo Warwako tafadhali. warwako ute warwako ute warwako ute nyis jirandi bi gi jirandi bi warwako ute kiny sama chon. Ambia jirani yako kuja na jirani yako kesho mapema mwasili hapa. Kendo kanisa wan godo terminus Dandora kacha. Kanisa liko pale Terminus Dandora pale. Miluongo ni Community Transformation Church. Community Transformation Church. Pastor, senior pastor makanyo en Mumbo. Mchungaji mkuu pale ni mwana wa Kamumbo. Odhi minyise kama kanisa nitie. Atakupatia dithi mahali kanisa lipo. Moloyo kiny warwakou ka sama chon. Sa Le- aboro pame uru ne jotungegi omera Omera, ng'ani ng'ani winjo ka sound ni gwedho chunya manade. Zaidi ya yote Pape uru ne tupigie sound. wenye, wenye vyombo makofi kwa sababu haya vipaza sauti zimebariki moyo wangu. Duong' odog ne Yesu ja Utukufu Nyasaye. urudie Yesu mwana Nazareti. Hey, ayalo ka ok awinjo ka duondo ng'ado ahinya. Nimehubiri, Amen. sijasikia sauti yangu kama imekatika kidogo. Haleluya Dandora. Haleluya Dandora. Vamie ne Yesu matek jatich Nyasaye. Pigie Yesu makofi mazuri tena mtumishi wa Mungu. Nawacho kane wachako ka Nilisema tukianza hapa ni Nyasaye nyaka koro gwedh Dandora. Kwamba Mungu sharti sasa bariki Dandora. Haleluya.